money and give it to ECDT. Wachako uganisi ya wadogo Mabei kama jopiny gwenge moko adeke Kabondo West Ward e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul ywak aluore kod midhiero ma gisebedogo. Achiel kuomgi en pek mar chopo e apise mag sirkal. Jopiny go mawuok e gwenge mag Kamwagi, Kolal kod gweng' ma Karateng wacho ni giwinjo matek e yudo oboke ma gidwaro kuwuok e apise mag sirkal ni mar apise go nitiere mabor kodgi. Wi mano gikwayo mondo migi ochuognegi sublocation ma biro konyogi e loyo midhierogo. Wacho ni kama gidhiye bor, ma gidhi ome services bor. Omiyo ji mang'eny kar ka kata ka wacho, ji mang'eny onge kata na upande. Nikech gibedo demoralized, kama udwa dhi fuate kipande, piny moro nono, samoro itiyo gi pesa no be otimore nade? Onge. Koro, awakwayo ni kinyalo ketnwa sublocation ma jogweng' kwayo ni, to nyalo konywa. Kanyo be gise identify kama office nyalo bede. Wan gimodong' en mana kao chief, assistant chief, momiwa, kachiel gi gedo. Mano kende gimodong'. But wase map out mwayudo niya, kuonde ma gigi nyalo beti nitie.